Ah, just a minute. I'll call you later. Hey, uwi yawa. Nyathi ma nyako ni miel ang'o ni yawa? Eh, jong'ano. In. Eh, to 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 kata kamano. Jo jo jodolo mag polo. Kamano. Wuoyo koda ka- kawachona niya. Iwacho nang'o? Mondo oburu ochulwa mana pesa wa. An koro we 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 anyisi mondo atiekni piyo piyo mara. An obure ok anyal temone kata gi jo Mombasa kata didi. Yani ing'wana? Ing'wana? Ha? Ing'wana? Unakunywa pombe in my village. Chief ne in kanyare chon. Nyathi biro chon e gik mara. Iwinjo nyathi ma nyako. Ah. Owadu mane nade ya? Dong wuda wendo nonyisa ni owadu ne tuo osuptal mamiye 20,000 Kenya shillings modhi ogole godo ya masi ya. Nitiere odiochieng' moro amora misebiro ira bang'isi ni owadwa moro nitiere e osuptal. Eh, masi ya. Iketo life matek kata gik moko ma simple. Oh. Otherwise, business sani koro dhi nade? Business mane? Aha. To dong wuda Kwani dong wuda wendo nasemiyo pesa nonyisa ni idwa chako mtumba but naneno ni nyako malich kaka in kamae ok nyal uso mtumba. Koro namiye 60,000 Kenya shillings mondo odhi oyawni godo boutique mare. Kuom mbaka nite migoyono, owadwa miwacho nakia, business miwacho nakia nikech be onge odiochieng' maseoro wuoda wendo iri mondo obi omiye pesa adhi achak business. Mercy. Kasto be, Boss. wang'isi. An wuoda wendo Just a no. minute. Ah. Wuoda wendo mineno iwachono, ok en owadwa bakiae. Koro dhi many wuoda wendo mondo itiek kode kaka nuchako kode. Manyiso ni temo wacho ni wuoda wendo nok en owadu. Mabo ng'eya. Awuod chief mzima. Ha? Omera ka nyalo bedo ni nitiere tugo mutugo koda gi wuoda wendo. To wuoda wendo dwa ng'ena ng'ama nade. Wuoda wendo nadhi mako kendo mana sani kaka wuokni. Adhi ire. Koko top e jela. To dhi top kaburini. God, let's go. Ma ng'ama nade? Ha? Wuoda wendo. Gad wuoda wendo ni en ng'a? Young man, who is wuoda wendo? Let's go. Wadhiyo bana. Ah. Asechopo. Yath manomiya ni adwa kwe rangach ka. Ma ka ng'ani boduogo, dwahera. Odwa yudo ma ka gik moko change. Kaka nowe nodwa nyala, an madwa nyale dala ka. Dwa yie ni amba pek. Yawa kuoyo. Eh! Nyaramo, nyaramo maler. Koro maniwero, yore jayo. Bala. Mama, pune maja ya, kumani sa demiya. Rio, madanga ni ba. Donge niwacho ni bro tela kuno? Tiwinjo, sa osechopo. Sa osechopo. Ibiro cha, koro aseweyo. Kendo nitiere nyaka kuonde na monego bed nadhi asiemoni. Idwa mateka sani? To ang'o madimona? Ang'o madimona teri? Awinji. In ema biro omi. An? In ema biro omi. Eh. Ya amor. Eh? Amor ma. Imor kabisa. Amor. Koro iwinjo, adwa ni wadhi kama kendo in kinyalo bedo ninyalo bedo maonge taparo ni piny ka kata an be anyalo gombo mondo mi hang myself. To king'e ni Adani, kaka nionge, Eh. eh, nawinjo malit. Ah! Eh, gino nohinya. Eh? To ing'eyo. Akia? Gima niwacho ni kelona, Eh. dong pod ipare. Ai, macha kik chandi. Koro iwinjo, adwa ni wawuoth matin nikech ing'eyo niya, Big Daddy e sponsor ni. Sponsor na? Excuse me, you ladies. Unaongea na nani? Sisi tunasema mambo yetu. Mambo zenu tumepita, you are just laughing behind us. Sasa nikwambie. Unaona huo mtu mwenye uko naye? What do you mean you are talking about us? Acha nikwambie. Continue very Kia. fast, eh? Ineno ng'at mineno intiere godo Awi sani no. anene. Kanyo endo nwaseaye. Sponsor na? Sponsor ni no endo. Ah. Kata an be ndalo moko ne en sponsor na. Koro kik ipar. In be ibiro mana weyi tidhi ir ng'at machielo. It's okay. Ng'a chielo ma nigi An wach? gi wach. In kende. In? An. I doubt. Ng'a chielo? Mm. Ah, ah, acha kusonga karibu na mimi. Mhm. Kuma entiere Mm. Ika ni namba dichuo mabor. To kaka One. ing'iya ni, Mhm. namba one. Lewni mineno arwako, magi obure momiya. Kopana nyayie, tadagi. Koro we awachnu. Obure is my sponsor. Okay. To gimomiyo noweu, gimitimo ne sponsor pok ung'eyo maber. Koro we mondo atimnu koka eka mondo une. Uwinja? Oh. Ng'ani gi wach kendo adich Kara adwa dhi nadhi. uru mbele lakini we gima ng'isie nyathi ma nyako. Aha. Ineno kama ineno intiere no. Kata wan be seche an be ndalo moko ne en- ne en sponsor na kendo ne an mane an e kende. Mana kaka ineno sani in e kende no. In one and only. An be ne an one and only. To Nitie bro gima ru- nitie bro gima ru- nofwenyo kuomi. Oh, nitie gima nofwenyo Aparo kuoma. kamano. Sawa, kata dhi Koro. maber, lakini chieng' moro achiel Mm. ibro mak my word. Sweetheart. Ibro This is my time. Sweetheart. Lakini ibro boli Kik iwe nyathi moro amora kanyo. Apenji. Magi onge kuminya dhiye gosiepa. Mago ok adwar. Ah ah. Winje Koro kaka gimitim, atiek kodgi. Tiekri kodgi. Piyo Uwinja? piyo. Adich kendo sana rumo, adwa ni mondo adhiyo. To un, we anyisu for the last time, gima Obure nyalo timo kodu is not there and I'm going. Sweetheart, iwinjo? Nyithindo manyiri minenogi. Ineno makocha cha? Mineno macha? Ehe, momako nding'eno. Mano kende osemanya okinyi kod odhiambo. Ok ine yo mowuoyo godo koda? Apime. Afeel mana ni kar osebedo kodwari. Kwayano, min baba kwayano, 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 gile mukanda. Telinwa, kuchpolo, telinwa, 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 gile mukanda. Yaura, min baba yaura, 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 komidu. Saliva, Maria, saliva. Saliva, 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 Maria. Yaura, min baba yaura. Yaura, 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 komidu. Erokamano Jehova Nyasaye. Kamano Nyasaye mar polo. Eh, waketo nyari e kom duong' mari Jehova Nyaduong'. Wasedeno nyingi kod sani. Weche duto te mosetimore e kit ngimane. Waseluongi Ne Baba moko duong'. dhi ka. Hey baba, Idar chutho a Nyasaye. maki kendo itwe. Makne weche matek. Makne weche moseketho. Sir ya Nyasaye mar polo. Ritie nyathini achiel kende Oseyudo mosebedo ka konyruok joge a ngima. Nyasaye. Ruoth koteketo nyari e lweti. Nyasaye mar Israel. Kang'eyo maber ni sesi. Waseluongi sama kama. Ng'wono mari ber Jehova. Waluongi nikech iber pile kod apile. Aluongi nikech ing'wono Amoro nyalo chiwo ne tekoni. Onge gima nyalo timo. Aere oseneno tekoni Nyasaye. Tekoni duong' Jehova maber. Oseneno lochni mar Eh, polo. koro aketo nyari e lweti. Amoro waseketo ruodhwa. Ruodha aketo nyari e lweti gi Timne familia. maber jolimbe. Dhi ritie dalane kobure mano. Rite Nyasaye mar polo. Tiwinjo? An expensive. Mana ji kaka obila un kama. Ema nyalo yuda. Ah, ah, sweetheart. Yes. Awacho niya, ineno moro meni diere cha. Moro meni diere cha. Nyathi ma nyako cha. Kata king'iye kod Miss Obure. Macha tero kanye? Osiepa macha to niwuoyo go kitimo. Ah, ah, giriambona. Giriamboni. To wachaka penj. An ing'eno ok ahero body ma bende eh, eh, odwa lirore ahinya. Eh. Body ma Awinji. Emomiyo niyiera. Koro macha cha king'iye. To pime kata gi pol mar sitima ni dibed ma dibed matek. Awinji. Tatere kanye yawa? To To kinde mara kende. In ema aserwaki e chunya. Ehe. Ineno gi. Eh. Koro emomiyo ka ging'iya Eh. to gineno wiyi. Kendo chak iparie niya. Eh. Ma jo Kenya ma nyosimbosa kuomi. Iwinjo? Ineno? Koro wadwa gole Kenya, watere another category. Yes. Watere kuma chielo. To eh eh tang'e sipek no bende. Eh? Ah, eh? Dhiyo. Eh, koro ineno? Iritie ode kobure nyathini. Nyasaye mioro dhi to duogo. In moseori misedhi ichopo. Kendo ang'eyo ni isedhi imako kacha. Waluongi. Hey! Nyasaye. Erokamano nikech isenyalo. Ogone lweny chutho. Ang'eyo ni isenyalo Jehova. Iseloyone. Ang'eyo ni isenyalo. Iseloyone Nyasaye. Ang'eyo ni isenyalo. Isesire. Ang'eyo ni isenyalo. Isesire Nyasachiwa. Ang'eyo ni isenyalo. Wating'o nyingi malo. Ang'eyo ni isenyalo. Waseting'o nyingi malo. Ang'eyo ni isenyalo. Erokamano Nyasaye. Ruoth ang'eyo ni idhi gwedho tich lweti. Erokamano. Ruoth osebudho e ngimani. Osebudho Nyasaye. Nyasaye osewuotho e ngimani. Osewuotho ni Jehova. Osewuotho kotiyo ne Nyasaye. Timne maber jalite. Ma to koro diber matek nade. Kamano e Nyasaye. Ang'eyo ni mati iselo. Iselo. Ng'wono ni ber. Med shide. Erokamano Jehova. Med hume show. Erokamano nikech ing'won. Kamano. Erokamano nikech isetimo. Kamano Nyasaye. Agoni erokamano. Lochne kamano kuom selocho. Yath mikuoyo e dho rangach nasekuoyo. To moro be jaduong' anako nyisa nakuny e tie ot. Ere kuma ber kode ma ng'ato ang'ata ok nyal neno. Aseneno. Osekawo ndalo koro ya nyaka nyocha mi jogi tich. Jambazi, manyiso ni ok gidwa tiyo tija koso ang'o matimore? Ma nyaka sani nyaka namigi tich pok awinjogi. To Nyakisumo be nyaka nyocha wawerego. Pok oduogo ira mondo onyisa ni to weche gi dhi nade. Koso gigocho ne Nyakisumo. Koro magi to ti nang'e nang'o. Pesa na lal kobure adier. Aa, obure ni to koro abro ng'iyo ne plan B. Kok nyal nyalore. Lakini ang'e ang'e an gadieri ni gino dhi timore. Erokamano. Kamano Nyasachwa. Erokamano Nyasaye. Kamano Nyasaye. Erokamano. Koro mama, ang'eyo ni ruoth osetelo mbeleni. Kamano. Ruodhwa Kendo osetimo. ang'eyo kaka odhi telo. Otelo to dong' Kendo chien. ang'eyo nosetimo. Osetimo maber. Ng'wono ber ne ringo tony ire. Oseumi. Ruoth ng'won ne joma ringo tony ire. Kamano Nyasaye. Erokamano nikech ong'won. Med shire med chung' kode. Ringo mari ni okwe. Nyasaye mondo ochung' gi Musa. Isekwe mbele Nyasaye. Waluongi sani. Erokamano. Koro chung' malo. Chung' malo mondo aduok ketie bandera mondo idhi igol mudho. Pacha, eh. Eh. En pach ang'o miparo e tie yien kae? Eh. Nyakisumo. We luonga mondi, mos go wawa mondi. Jok mane iwacho ni wami tich cha, pare ni ka pesa olal tichula. Nyakisumo idonjona nang'o? Pok ayudo ripot moro amora. Ing'e ni In donjo tidhi midonjo ni- nago ni Eh? ibiro miya miyo kama nigomo kama nibirogo ema ibiro dokogo nikech wachno chanda kata sama in achung'o kani. Be mosekawa gi paro ma nyaka ninde asewuotho e dala kaka luoro to wachno osekawo chunya. In be pok iwinjo wach joka. In ema abiro penji nikech in ema nigolo riekono to an ayie. Nyakisumo ng'ama nowacho gi jogo Kiswahili. Donge Kiswahili ne udhi gi iye ema notama winjo ema nomiyo gigo notimore kamano. Tich mane iwacho ni gidhi giti emomiyo nayie wacho Kiswahili. To donge tijno ema pod warito nyaka sani in be kaka irite kaka rite ang'o ma koro timore? Koro nyisa ni watimo nang'o? Koro gimitimo. Oh. Aa, ayudo pesa koso? Nyakisumo ok an obure mibiro bandho pesa. Donge ne wabandho obure kodi? Ah ah, dong dong ne wabendho go sama nibiro, dong nibiro king'e maber ni ato naonge gopi obure mane nigi gopi. Mokwongo gima nyaka ing'e, nying mar Nyakisumo naweyo ndalo mane oboro miya awe ohala cha, iluonga ni Mili kende. Koro iwinjo Kendo kiluonga ni Nyakisumo to wachwere mana.